Moko kuom johala ma Kibuye koro dwaro mondo tend kaunti ma Kisumu wuog oko mapiyo kendo donjre ywaruok ma ka kod kacha mosekelo nyaka hinyruok ne johala moko e chiro ma Kibuye mondo giyud kwe nikech kata mana choche mag chirono olornegi. Ma en kaluwore ni jo ohala go ok mor kod kaka weche osebedo ka chalo e chirono kotenore kod telo mar mane en jakom ma kojolo e chirono Judith Matengo mong'ere gi nying mar Nyaramba. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Magi ne giyango kawuono ka gikoni tend jakom machon no mano Judith Matengo mong'ere kod nying mar Nyaramba en telo mar agoko kod mibadhi gino mamedo nyayo koko e chiro no. Ng'ato wa from nowhere ma poko bedo kata jakom jikon, poko bedo jakom mar ode, poko bedo jakom mar chiro moro amora, no bedo appointed gi group miluongo ni food staff. Ok no yiere gi jo Kibuye. Kano ko yiere gi jo Kibuye, tama no miye gi jo food staff no serumo. Here is a case. Manyaka wach ne jo piny ne jo hala ma Kibuye te. Dwaro leadership manyien. Igoyo mine chiro ka, iketho gige ji. Gik mang'eny timore kae, ma wan kaka johala okwanya to loro kwanya dhi e cho. Kendo kata mon mar dak konyre cho ok nya dhi e cho. Koro nyaka wuog nikech leadership mamare nosebedo dictatorial like Amin in Uganda, like Said Barre in Somalia, like Badel Bokassa in Central Africa and Mugabe in Zimbabwe. Jolago konisani uso odok chien nikech jonyiewo oluro donje chiro ma Kibuye kotenore kod koko makiny ka kiny masiko mienjo maweyo nyaka johala moko kod hinyruoge mopogore. Sani ok wanyal loko. Onge gimo nyalo timo. From last week jitongore go panga. Wan gi injuries mang'eny mosenyore. Onge joma nyalo donjo e chiro ka biro nyiewo. Customers bendo luoro kama koko nitiere. Pesa bendo luoro koko. Ok wanyal tiyo in peace because jilaro kombe mek chiro. Wan kaka yudhe wahinyore. Ewi mano gilero ni kata mana bang' tend county donjore wachno kokalo kuom apis maneja mar bomano mani orucho oko telo moramora manitie chiro ma Kibuye. Jakomno ne odhi e doho ma okwedo wachno gino makoro miyo gikwayo gavana Nyong'o owuon mondo wuog oko mapiyo odonjre okel fuong'ruok e wach Kibuye. Waluonga bala wanga. Nyicho umiwa report ni disband leadership ma Kibuye. Lakini kochopo nyoro wacho wa e court, Nyaramba biro court. Ni ana pod odhi leadership. Koro odo bedo wuok oko. Obiro Kibuye wuok gi jopiny. Mondo giswa gima dhi mbele. Leadership no wa condemn. Kendo wadwa ni leadership no bed run by county government. Takwayo mana gavana mondo wuog oko weling to Kibuye kethre to ene jatelo mana wayiero. Onge kaka sekta achiel nyalo wuok to dhi e court to tero malalamishi mare court ni omae cho to duogo gi court order ma odo yiene to Kibuye to nitiere gi sectors 7. Onge ng'ama no consult gi. Wan gi mama achiel mowuok ni ene modwa rule Kibuye. Wakwayo government plus county government ni ka onge kwe mubiro kele chiro ka kaluwore gik matimore to dhi kelo thoge. Sani ok wanyal loko. Governor, chiro is under you. Chiro in man duoko johala ka. Wadwa ni mondi wuoga ne oko mondi wuo very faster. Mondi mi johala way forward. One person ok nyal miyo chiro chung ne because ne ene market management. Temo mar twak kod Judith Matengo kata Nyaramba manen jakom machon mar kojolo e chiro ma Kibuye ne ogore e lwanda bang' jakomno riembowa ni ok onyal loso kodwa nikech oyudo wach ni waseloso kod jogo makwede. Penjo makoro nitie en ni ywaruok machiro Kibuye en mar laro telo koso laro pesa michoko e choche to ka en mar telo to choche makonyo johala e chiro to iloro nang'o. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kibuye, Kisumu County.